makare ne mar koro kan wawuok kar kanyo kaunti ma Kisumu awaduogo wawinja ne wach mogik kar ka higni 10 mano mar weche gi mag loch gwenge mano kan wadhi nyime kod chenro mopogore opogore mago ma wadhi e twak machielo sani atura kon Millicent Adhiambo Kisumu kanyo kona ni chieng' goyi aya koro kawa ne thuolo wuogi oganda ka chieng' poko sasi kajo e kaunti ma Kisumu. Pero kamana enya Cleophas achiel kachiel kwa wuoke kaunti ma Kisumu kaendi alwora ma KCC Jubilee Market kuma bende an gi jopiny jogo ma bende ni e sekta no mar nyamburko ma wadogo go mbaka kotenore kod weche mag loch gwenge en higni 10 nyaka ne loch gwenge donji ma bende wadwa ng'eyo ni to nyaka ne kel kit loch ma kamaendi e gwenge machiegni kod japiny ere kaka telo ni endi kata telo mag loch gwenge osetiyo kata kaka gisedongore kata gigo ma jotelo manie lemo mopogore opogore mag loch gwenge osetimo machiegni anyanya kora Mogajwang. Abro chako kodi chak na gi nyinge mondo nyisa ni loch gwenge nodonjo like higa 10 mokalo king'iye machiegni osesud gini kaka nokete koro ni telo chakre gi kom mar governor. Aya nyakora Mogajwang mano koro chenro mine okanyo Millicent Adhiambo dhi nyime wadhi we kanyo mondo mi ochoka pach jopiny go ang'wa duog kod gimeno ang'o kawgi achiel kachiel wakel